ma koro en nonro mar Oboke, nyinga en Okelo. Oboke adek kaka pile nitiere kaendi, obro luomo weche mantiere iye. Daily Nation wacho ni their pain points mag kuonde kuma koro sani endi koro Raila gi Ruto manyo ombulu motegna ahinya. A Nation Newsplex analysis reveals where William Ruto and Raila Odinga have pitched camp in the last 6 months as the vote hunt in the State House race enters a home stretch. Mane wach mantiere kanyo endo ni kosa ni indika ka koro Raila gi Ruto osebedo ka koro manyo ombulu kono osebedo ka gidhie. Ruto osedhi Central ndalo 36, Raila osedhi ndalo 15. E Western Ruto osedhi ndalo 22, Raila osedhi ndalo 14. Magikun ma goro jogo seringo ringe. Rift Valley kaendi Ruto osedhi ndalo 21, Raila osedhi ndalo 15. Omiyo en mana menyo en manyo ombulu ka gi kacha mane thor mar wach mantiere e Oboke ni ndi maneno kanyo no kaendi ka koro tribunal halts duo State House dream. Ruling came 2 days after committee upheld disqualification of businessman Jimmy Wanjigi and ex-comedian Walter Mongare. Ruben Kigame sani ndi ne bedo president, sani koro wach ni orumo gi kanyo endo. Sama bende koro IBC wacho ni giro mondo mikoro register chande gi ket gimoro mora mani kare. IBC has sealed the final roll of people who will be eligible to take part in the polls. Mane wach mantiere ji mabrogo ombulu gini ji 22,000,000 mabrogo ombulu ma mantiere register sani endi, kata kamano ni wachini ji 40,000 number of polling stations up from 40. Sani koro ngi polling stations 46,000 polling stations e piny mar Kenya kaendi. Jogo mano seng'elo rengo e register gini ji 246 no osegol gi bende register ma ji mosethote. Ji number of voters out of yani jintima bende ofoj nyaka ID magitimo godo registration. Teni ka nitie ji 170 ma gitimo fraudulent registration. Nitiere ji 1,900 voters out of that one flagged removed for registration more than once. Jegi negi ng'ato ndiko nyinge ka ochako ndiko nyinge kama chielo, ndiko nyinge kama chielo, mago jomogol. Koro wach ni okwana otim luoko mar register odong ji 22,000,000. Maskap kagwe now orders amid surge in COVID infections. Sani wadok kende abuog rombe COVID medre pacho kaendi gik mocho nyaka koro timre. Kanyo itoboke nindi mara par Uhuru host high level talks to end war in DRC. Sani koro lony moro ntimo tuke DRC moka ni kare koro jotelo gitenye nitiere Kenya kaendi kama koro nye giloso wachno endo mar lweny. Pa josomo gi jondiko magi koro gina mago ikoma gino Oboke malang'. Pa josomo gi jondiko dhi nyime koro nitie weche ma counties ka be aneno. E pinje moko wach mantie kaendi ni France, Macron loses parliament in stunning setback. Kang'yo magi weche makosa ni koro timre elections madhi nyime piny ma France ni koro Macron ne koro oyudo jomatin e parliament kata e od bura mano ma France. Mano e wach maneno ka ni kanyo. Kang'iyo weche mag tuke kawuono ni endi koro safari chakre e gwenge go eko mag Naivasha. Inge ka en ga ginendo mabende ber ji ero ga dhi kanyo enda ahinya, ilongo ni Vasha. Kawuono ni endi ji wuok chake achiel kachiel. Ruto calls crisis talks to reconcile feuding partners. Ruto sani koro luongo Kuria, Kabogo, Kiunjuri mar mondo mi koro gibed ka giloso e weche mag tungni mantiere Kenya Kwanza. Wach mar Uhuru gi bura manoketo ma DRC Congo ni kanyo achiel kachiel. Sakaja tell cops he went to team university ignore commission of university education. Wach ma digri Sakaja ne otamre dhi en wach ma kiny ka kiny oduogo. Mago e wach mantiere kanyo. Wach mar audit mar IBC register nitiere Oboke ni bende mar 6 gi make kanyo. Raila nyiso jogo kuma nitie ka jero ni back my bid. Says his term will provide affordable healthcare and introduce social protection plan. Raila ne nitiere gwenge kuma ka jedo ka gin gi Kalonzo ka gidhi nyime gi chege ko mag campaign.
mago e weche mantiere kanyo ma anyalo medo e oboke ndi madhesta wach mang'eny ahinya onge mana Naivasha comes alive ma indi koro kawuono ni indi weche go kosechakre mago mag Naivasha anyalo ng'iyo Leopards vote to end Gor's Mosemeji derby dominance. AFC Leopards are hammering ways to break Gor Mahia's 6-year dominance in the Mashemeji derby come new season. Assistant coach Tom Juma has said in an exclusive interview. Juma asked Leopards adoring fans to exercise patience as his squad gather precipitate ammunition and adequate momentum to halt their opponents and rival supremacy in the country's most cherished football showpiece. Sani koro AFC Leopards ramani koro goro sebedo ka koro gogi makagi temo to draw for the last 6 years. Chakre 2016 by the way AFC Leopards poko lo Gor Mahia koro wanyini sani gimagi loso matek ahinya kagido lo Gor e season manyien machakre ni mane wach mantiere kanyo endo warachi na olamba nikech teams ng'eny mago je Premier League amiyo Gor gene manyaka koro lo lakini mana iluongo ni Mashemeji derby Mashemeji derby. Wajino gi kanyo wachi Leopards no mora myth of youth and must. Sani ni wacho gani yudhe mang'eny ni rowere mang'eny e piny Kenya to ka koro nong'iyo ombulu joma ntiere gi samaro ombulu yudo ka yudhe gi gin 35% kende matine koro kedwa mondo mi iyud kura mari kiketu maino mang'eny kuom joma tindo jogo ng'enya to gionge ombulu mane ler mantiere. Myth of youth vote and must. Political parties have raised massive resources to all youth to vote on August 9th, but IEBC records show majority of voters are above 35 years, and this could force change of strategy. Pare ni mane gi matimre ni joma yudhe mang'eny gi gin gionge kata mana ombulu omiyo koro mano endo wacho ni ok en gima nyalo konyogi. Kenyans return to wearing of face masks amid rising COVID-19 cases mane wach mantiere en wach mna wadok endo mna weche mago eko mag abug rombe boke gindiko gik machal kana gima manyen ka India ahinya. Karua shows robust support for devolution vote 35% allocation. Madha Karua podogo mna manindo ma en wach mar medo omenda madhi counties. Sechigogo iko no cause for alarm. Ruto assures residents over fears of polls. Runyomiso joge ni onge luoro kikubedi gi luoro onge lweny madhi betie. Mano e wach maneno kanyo endo. Sani koro doho court freezes 1.2 billion asset of ministry official Nicholas Okelo property. EACC wants Mr. Okelo and his associates compelled to forfeit the properties. Okelo was first employed at the Ministry of Lands as a valuer in 1996. Sani ndi engi mwandu maromo 1.2 billion. Engi ute Lolwe Estate Kisumu kanyo ni wacho ni 109 million value of 2 apartment blocks in Lolwe Estate in Kisumu. Ntiere value of residential home in Lakeside City yani gidala moro bende mar 15 million mano bende ntiere Kisumu. 190 million value of commercial building in Ugunja. Ugunja kabe ngane ogera wat mar 190 million mano 100 million value of his plot in Parklands, 80 million value of his current home. Lieche ni odak maber koro wachni koro sani endi idwa mondo ng'e mondo ni kama kechena na ng'ama msachi ok nyal miye mondo mena go wote kweba piny to iyudo pesa gi nadi mano eler mani kanyo. Watieko kaendi mna giweche ko mag Vasha kawuono en wach malich ahinya. Will Syria leader Rovanempra leave others in the dust? Manendo e wach mantiere ochakre kawuono en ng'weje go eko mar irititi ma nyamburko mag safari rally ochakre Naivasha lungo ni Vasha ji mang'eny odhi ang'eni weekend ni jebro dhi kuro mang'eny ahinya wachakoro mkendo ka kinde nitiere.